ka kori Walter in kaka director mara SOS Children's Village. In achiel kuom charitable children's institutions montiere gode pacho ka. Kiani chak kingiswa ni SOS ni bende en private kose pono en mar sirikal. Un bende untiere affected e kinde mag loro kuonde mirite nyithi kiegi. Erokamano ahinya. SOS Children's Villages ma Kenya osebete pinyni e higni 50 higani. To osebete ka rito nyithindo makie kuom higni go te. Wanya wacho ni wan the largest wan CCI maduong' e Kenya ka. Manigi migao kuonde mopogore opogore morito go nyithindo makie. But kaka amimo wacho no en adieri ni wasebet kwa timo okang' mopogore opogore gi kaka irito nyithinde gweng'ni e pinyni. Kano chopo higa 2019 United Nations Convention on the Rights of the Children ne otimo nonro kaka bila wacho no. Moyudo ni nyithindo ma irito institutions mang'eny nitie kaka gidongo ma opogore. Oyud kendo ni nitie a lot of institutions mang'eny mokrit nyithindo yo makare. Ineno. But koro gina chandruok mane wan go ni capacity ma serikal ne onge structures. Ne onge policy ma tayo kaka warito nyithindo maber. Emomiyo ne wamor higa mokalo ka gik moko adek otimore. Gimoro achiel gimokwongo manotimore ni serikal no loko chik mar rito nyithindo. Emiwinjo gima iluongo ni Children's Act 2022 ni. Ma tayo wa kaka wanyarito nyithindo. Bang' ng'eyo kaka wasebet kwa rito nyithindo gi gik matimre kuonde ma warito nyithindo gi. Gimara ariyo ne serikal ogolo gima miluongo ni care reform strategy. Matayo joma rito nyithindo kako nego benu arito nyithindo maber e institutions gi to gi e gweng'. To mar adek ne gigolo gima miluongo ni gatekeeping guidelines. Kaka bilo wacho ni oklor charitable children's institution. Iwacho ni kaka ne wang'iyo gi as the first option cha, onego wang'i gi as the last option. Onego wang'i the alternatives of care mondo ka nyathi nya fit in any of these alternative care options to aket gi kanyo kapok wang'iyo institutions. Nikech gima osebet kwa timoga in the last 50 years ni kwa yudo ka nyathi en kich. Gima bire pachi mokwongo en tere institution. Kwa yudo nyathi ma jonyuol ne ok rite maber. Nikech some of these nyithindo mantie CCIs gi nyithindo man gi jonyuol. But yudo ka janyuol da tuo or janyuol onge nyalo manyarito go nyathi. Jonyuol moko be nyalo jwango nyithindo. To jonyuol moko be jwango nyithindo. Ineno. To giyudre streets. Koro kar nyithindo bede streets. Giber ka gibedo kama ma ng'ato nyarito gie. Ineno. All these issues wang'iyo wacho ni okay. Watim gimo miluongo ni gatekeeping guidelines. Mano gimara adek. Gatekeeping guidelines nigi okang' ma onego beno wang'iyo kwa decide kama nyathi dhi bete. Gitai mondo ing'e ni nyathini ober gi foster care. Nyathini ober gi kinship. Nyathini ober gi guardianship. Nyathini ober gi institution. Care reform strategy king'iyo maber to en gi options go. Institution